bende obed akicha kaendi. Erokamano, mano e chal mantiere. Idhiyo kapok awe mondo mi dhi Walter. Kamkunji en kama oting'o ji mopogore opogore. Inyalo wachona ni nitie jok masiro mondo mi bag kanyo romo odiochieng' ma kawuono ma saba kod kweth ma ok sir mondo mi bag romo machal kamano. Waseneno ka pisas mag obila nyamburko mag ringo kanyo, dhano ringa tenga dua en ng'wech mar paka kod oyieyo kalure kod pichni mwaseneno kanyo motelo. Ka iwuotho kendo iloso kod jopiny, nitie jogo masiro mondo mi obi bag romo no kanyo koso ok gisir, nikech ang'eni nyalo bedo nitie kweth mantie gi paro mopogore opogore. Kweth mago ma osiro ng'anyo maked kod maniendi kendo gigombo ni mondo ogai mar ODM Raila Odinga chopo los kodgi. Mak mana ni nitiere kweth moro ma bende gin mana jok ma sama tin giringo gindonyo ng'wech ka giteno ni mondo girakre kod jowetegi mamoko. To kindego bende nitiere moko ma bende wacho ni gin giwero mana one time no endo, ok gidwa ng'iyo weche mamoko. Mano e gima osebedo katimore. Kopogore kod mano, nitiere moko kuom jogo ma gin gichung' kendo giketo mana wengegi ma ka gineno. Kinyalo neno e tong wang' jowi mari kanyo endo, nitiere kweth ka tieng' didek. Nitie kweth mantiere diere moloso asako, to nitiere kweth matung' kama iro moro thinyore ka gima chal ka gima ichwako ndawa. Bende gintiere machiegni kod kanisa. Ei kweth gi endo nitiere moko ma obedo karito ni ogai mar ODM dhi chopo. Nitiere kweth mantiere mowuok loka mar Isili, mana machiegni kod kar timo ohala maduong' mar chiro maduong' ma Gikomba. Gin ok giseyie kod chenro makende mar bago romo mag saba e alwora mar kar jot makaendi. Koro ma miyo weche ruore, tuomore to kendo tudore maseche moko detami. Koro nyaka ibed akicha nikech ok ing'eyo ni to gin jomage mantiere bathi, nikech bende nitiere moko kuom jonjore ma orwako gute moko kaendi kendo bende oumo wengegi ma nyalo mayi mwandi duto kanyakla kod wei kod hinyruok magalagala. Mano e chal mar Kamkunji, kendo waikore mar bende temo menyo manyalo bedo ni obedo maling'ling' kelo nigi achiel kachiel. Kawe mana gi penjo mogik gokinyi ni wachonwa ni rangach madonjo Kamkunji en mano lor gi sani oseyawe koso pod entiere kod kiful jarit dot? Rangaji no oseyaw didek. Noyawe mokwongo ka rowere noturo jarit men kiful magipurre iye kanyo. Mane wang'e godo nitiere chenro mar gedo madhi nyime e kar bago rombe ma Kamkunji no. Mak mana kane dakika moko machuol tok kane obila osebiro, obila chako keto kiful kanyo mochako ruchore kod rowere go ka gidwaro ni mondo kik chenro moro amora dhi nyime kanyo. Mak mana ni rowere moko mane ochako biro kanyo kowacho ni luong-gi kod ogai mar ODM mondo mi obed kodgi twak e odiochieng' mar saba, to ne gichak giyudo thuolo makende mar chako donjo kendo kanyo endo. Mano kiful mar ariyo. Mar adek, koro ne nitiere gima chama tuoni. Kuom miyowa ler kowuok Kamkunji, nyakwara mga Joang Kamkunji ema ogai ma duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ne oyango ni jo Kenya madwaro timo rapar mar saba kar dhi ketho mwandu e chuny boma, to ji orom Kamkunji kama notimore tielo mokwongo mondo mi gitim rapar ma oganda jo Kenya manowuok kane dhiro ne weche mopogore opogore kinde telo mane nitiere kanyo e kinde no. Mokuom gi nomaki mogeng'ne gado tue kuom kinde jopiny nowito ngimagi, to kendo en gino mane otim e Kenya mangima dho ngere ne dendo ni nationwide protest. Odiochieng' ma kawuono nyakwara mogik ogai maduong' bura mar